Baba lemo mane miya marogai ma milambo juogi nokela piny Suba kendo nabira lando ka ni babora gimane miya ka juogi okela cha madiwinj gini na kelo kendo na lando kendo na wacho no Hon Caroli ne chama alikuwa na kula kuku kwa baba, akaenda kwa Sakayo akakula njugu karanga, akirudi kwa hivyo leo tunadikilia kama vile nilisema mjumbe ya Suba South ni CPA John Mbadi. Kendo ODM waloro awezi akalete cha kendago erokamano gir baba ni bichi emende baba anigola Meru gini ase chieme kendo koro miabire piny Subaka omiyo John Mbadi mjumbe mwang'eyo Caroli aende apumzike. Asanteni sana. Aya, Lilian Gogo Mwarangwe rwakna uro Lili. Erokamano nyalego. Erokamano CPA John Jakom marwa mar chama mar ODM. To gi wuon piny baba ni mmoja, Kenya baba ni mmoja, and our one and only Nyawangaya, the first governor of Homa Bay. Awacho kama Nyawangaya kendo kaka wuonwa obedo piny mondo kikang nyithindo larore chien kanyo. Suba South and Mbadi, that is declared. Nyanka koro se chakore kendo se chanore kendo se pielore kendo ler. Marariyo wan kaka wajumbe moyier Homa Bay County. If anybody has a reason to negate this, who is going to talk after me can say, we agreed, the 8 of us, plus the women rep and the senator for Homa Bay, that Gladys Atieno Nyasuna Wanga is going to take a ticket for 2027 unopposed. Yosuba South wachonango Wanga di nuayo kosoku wabiro kachuoge officially nikecho kwa duar neno gik maricho matimore jaluo no kukwechi toko chopo sama koriketo ni jaluo no luo ng'ato no dhi manyo omiyo CPA makanyo one bangi wabro supporti. Thank you so much my brother, thank you, bless you, thank you. Erokamano nyakewa miyauru Christine Ombaka Masiaya.